wards nikech ochakre piny kucho kobire constituency level kako obiro. So ma e gima wasebedo katimo makata last week ne an Nyanza to ka nadhi to na explain ne jogi in detail. It was a certain burial mana nyiso gini NYC biro to tumayata surprise gimoro mane gikia. Kore fwenyo ni asebedo ga ka wan gi dhano mane ground matimo gini to sigilando ni ji gimiyo gi more details about NYC. Wan gi social media platforms, WhatsApp group, Facebook, TikTok gini mwalando ne jogi gini mondo gibede ka ging'eyo to gilure gi constitution mar NYC. Be wanyiso ni according to the constitution mar NYC or state kama according to constitution mondo mi bede eligible for a candidate even a delegate nyaki bed gi the following requirements. Ero kamano. Kambona anan gi aningena ng'ioga gik moko gi tadai kech wenga rio Nyasaye no semiyowa. Koro gimora mora matimore piny ka goch tiang. Ang'ega ga goch tiang. Warizon maber kendo apani yudhe ma watch wato yudo konyruok. But challenge ni kamora achiel ma nyaka wayiere ni challenge ni kanyo. Ma ka wanyalo rekebisha go kapok wadhi yiero to it is the better. Gimomiyo wacho ni challenge nitie en ni dong waseyiero ji at ward level. Adwa penja question an ward na pod adwa insist ne jo ward kosewe ward ndiwa nigi wards mang'eny. Koro for instance kosewe ward oyiera as ngama o represent kose wan koro ji auchiel. El Nino iwinja? Yes. Wadhi kore ndiwa. The simple question madwa penja ni ngama kanyikela. Ngama kanyikela. Ngano bong'e kambona nikech ana campaign e ward na. Ngama kanyikela bong'e ni an gi integrity machal nade. Okia dong. Okay. Gini no ningo bed kama. No ningo wayier jo ward watiekore gi ward wawacho ni ka gionge gi pesa to fund all these positions waachane nazo. Wayier constituency and the national. Koran kana wuok kata na wuok kadhe okura siasa mandewa as a whole. Monda wuoth moro ji ogoya kogno ni to wuoyi mobiro kanyikela wuoyi mobiro kanyadoto ni. Ben gi integrity en wuoyi machal nade. But for now jokosewe madhi yiera. Jokosewe koseyiera nikech ginto ginyalo ng'eya nikech wuod ok duong' sana. Ginyalo ng'eya. Moko be samoro wat neno. Nitie be jok mok ne kate TV but they are good people. Samose yier gi magidhi kora the constituency level. Nitie ng'ama ok be yiera mana nikech okiaya. Yes. And this is a challenge. Wabro we good leaders to yiero national puppets. Iwinjo jok ma nikech jok mineno wuoyo online El Nino gin included. They have taken sides. Jok ineno gi X, ineno gi TV, iwinjo gi radio. Magi jok madoklaro positions gi at the ground level. To jogi nitie jok mose kaw sides. Ng'ato sani no wacho ni anan e Green Army. Nitie ng'ama wacho ni anan mana e one term, Linda Mwananchi. Nitie ng'ama be ni DCP. Koro kwa at the world level. Pod wadhi translate siasa moko wadwa mamalo kani piny kachacha. But de gini kete ni wago kura ni wadwaro ji ariyo e constituency kambona teremka chini. Dende wadhi campaign. Ka jonde woyie jogo temo register ka giye. Be meet mar campaign sana gige campus na meet nagasa. Neno meet mar campaign eno yieri gi dhano mang'eny. Ibedo accepted with the majority. But samidwa nyisa no yiera gi dhano moko 300 e ward. Yet Ndewato is very large. Mada gombo kata no yiera gi dhano 10,000 mia masol. Chama kata next year ka wuok na dwa chunga dwa laro mbunge to an gi dhano 10,000 e ng'eya. Koro kanyo fikirini gini no ningo ng'i maber nikech paro to ji sumore asuma. Ok wawach ni gisetimo marach. But wamedo masumo gi paro ni 1 month pod duong'. Pod wanyalo change the structure of voting. Mwa winjire ni koro wadwaro representatives ariyo pa nyako gi wuoyi gi maybe one person to represent the disabilities and people from marginalized maybe communities modak within kundego. To wabedo gi ji adi 3. To 3 ni kata ka ji contestants obedo 200 but we only need 3 ni mondo yieri bed kata ni represent the male side ng'enyo kibibedo gi kura matin na 10,000 to mane mit telo ing'eni you represent ji mang'eny to sama koro ni dwa yiera jakanyikela moro kiaya ong'ada mana oko to yet an gi vision maber mar samoro the entire constituency an magi gik ma oningo wagoye gi kabisa but point maber El Nino kikwie will go akia side ma El Nino nitie but point ma El Nino kikwie will go ni gimora mora matimore buo chieng' nitie kama mosego e kwande to gimomiyo gini obiro at this point kata kapok wa agree ni nobiro nango jogi oseneno ni Gen Zs they are partyless they don't care what they want is good governance
Koro gitemo ng'eyo ni to how are we going to fix this Gen Zs ma next year just in case ni okodhi the side mar Gen Zs, their people, their representative will stand and say ni one, tumekataa tutaki maandamano, tumesema tufanye kazi na the government in place. Magi gik ma we are foreseeing ne ginyalo timore. To gima miyo gigo nyalo timore in the format of election. Sami weyo yuto dio yier Karachuonyo South. Kata samo yier ng'ato Rangwe constituency gi kura 15,000. Mano ng'ama dhi tisha kata mana MP Rangwe no kano kotiyo. Koro they are weakening the youth, and at the same time gi prepare mondo gi yud jok moko ma when ka gik moko dhi umana next year, to joka kose chung Nairobi ka ma jo citizen Ramogi gine menyo gi kamera, to chair marwa kata SG makoro osiepane dwalaro, SG is more powerful, SG be mabro somo statements wago to in case no win ko win SG chung kanyo, yes, SG chung kanyo to wacho nango ni wan kaka youth across the country we've agreed wang'iyo kaka pinywa ni we must now put the interest of the nation first. To make kaka wapute first, let us leave the streets, wadoguru back, let us do agriculture. Iparo ni bro tim ang'o as a youth, will we have any other alternative voice? No, nikech oseketo otachiel. Koro gigi wanyalo rekebisha kapok wadhi e yiero, gik mana neno gi wang' mar adek no. Helni nang'eni nitiere wach midamedo kachiel kod Brian, kata kama ning'isa ni wadhi e yueyo madundo gi sani, Nyakora Mugiajong wadhi e yueyo madundo gi sani, med chwalo ote magi penjo mora mora ma intiere godo, to namba mar simu bende wabo keto piny kanyo mar mondo mirawera manitiere kod dwaro mano mar chwalo paro mora mora gotudore kod thuon wach mar twak mar okinyi odiochieng' ma kawuono nyalo chwalo kata nyalo gochonwa mar mondo mi wawinjane pache kamora mora moneno odiochieng' ma kawuono. Wakaw yueyo madundo kaito waduogo, kik idhi mabor. My Tembea song as you skiza tune, dial *811*343#. Na ukumbuke skiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Chenro malero kitwa gi timbewa kod puonjo dholuo. Sani upuza ni uluongo na mabuda. Koro mwan mabuda ni girieko mwan koro mathin ma koro maru ng'eng'no. Ema osokelo nu seda. Wasewuotho mar kelo ni juok oganda wa kod ber magisekelo e ngima onagi. Dayo ne puonjo nyathi manyako kosechope ode, puonje kaka onego oriti family mare. Rikoda an James Rabala Kwasera Jambu Owarga Chien. 111 Jumapil sa 12:30 odhiambo. Angaria nini tigidana nitire gima gichano ka. In gurinda takitemo ng'icho machal nade odiochieng' ma kawuono onge telo mora mora ma wuodi dhi yudo, to niti mara emidhi kaw kaka jaloch ka jod Nyakwara maniti emotedo adier. Chalni inni kwayo chiemo ni buwok to hotel mane Chandigarh. Donje piny manigi nyadhi kama gimora mora nyiso sigana mar kit nyadhi momedore. Kochakore kido kod tim oganda, wuodhe manyangafu materie kuonde moyiedhi e kind mamoko.
Tudri koda Ansimfo Zokinda kateri e wuoth moyiedhino nikech ngima idago dichiel. Jumani e rogo mar nyithindo. Koro ka wase kikogi kamato warudi gi spatula mondo kikre maber mondo olos gimiluongo ni mixture gi dho ngere. Atis ne wan godo exercise beach. Noero somo kendo miel. Kawa duto nwarange, nwaneno rieko e wang'e. Wudu mbare ni nena ngat mo ma huelu. En fuchu fwacha. Minen ngat mo mane na fuchu fwacha ni ngato nitie. Diere go onge gima ne godo malongo. Koro onge ngama no mielu. Kik rogo mar nyithindo bai, ngeso chakre saa 3 okinyi, mana e Ramogi TV. Machiegni kendo nyakwara Mugia Jwang kendo ero kama na inyako medo bedo kodwa e twak marwe chenro mar mbaka oromo dichieng' ma kawuono Don Rawere kama ntiere kae kod yawuoto nagi kaachiel kod nyaro nagi wako tudore kod yiero mag National Youth Council yiero jochung' e lo rawere mabiro bedo ka chwalo dwaro mag rawere ne sirikal mamalo. Kapo ni kitudri kodwa gi sani antiere kae kod Oscar Kambona jalonyo wechego mag telo, Elnino Esther ma en janon siasa kaachiel kod Brian Jumbe ma bende en janon weche mag siasa. Wendo mara machielo mano Steven Gala bendo sechope studio ka obedo ka oriwore kodwa e kinde mwadhi mbele ko twak marwa. Med cholo ote magi namba mar simu bendo wabedo kwa golo kacha mar mondo mi in kaka rawera kamora mora ma inenowa in bende inyalo chwalo paro mari kotudore kod yiero mago mag National Youth Council. Par ni yiero makamago bro bedo ka chakore chieng' tarik 5 dwe mar 7 higani mar 2026 ka yiero makamago bro bedo ka chakore e ward level kacha. Batene ni ka in jachung' ka in jachung' tikuongo isero ombolo kati kuongi yieri en ward kacha. Ward level kacha yiero en chieng' tarik 5. Kaito bang'e e constituency level kata e kar chung' od bura yiero bro bedo chieng' tarik 10 mano mar dwe mar 7 ka yiero mano ma koro ma sirikal mamalo kata national level bro bedo ka timore chieng' tarik 27 dwe mar 7 mano ma higani. To nyakwara Mugia Jwang oken ji duto ma bro bedo ka luto ombulu ka National Youth Council nyaka indikri kaka jaluto ombulu kata nyaka i-register kaka voter e portal mano mar National Youth Council e kakori bobedo kod thuolo mar yiero rawera mabro bedo ka chwalo dwaro mari ne sirikal mamalo. Elnino ageni nitire wach mana ng'isi ni mak kapok ne wadhi e yweyo madundo. Aya kata kamano mak parono gi kanyo mondi mana matin we wasoma ne moko kuom ote manyakwara Mugia Jwang chwalonwa achiel kachiel kokalo yiero waduto te mag tudruok kod chieng' ma kawuono. Engineer Lazaro Kanyamboka ng'isa ka ni Joyce Oduora youths mondo oyier youths wetegi e organizations magi kaka National Youth Council mondo ochwala dwaro margi e national stage. Lakini ka ogika sama wawuoyo kaka oganda to giyie gichik itgi ne joma dongo negi. Nitie gik magikia manyaka gilan mana from their seniors. Wach moro ni wan Gen Zs wakia gimoro ni kabilago giwerego. Odhi mbele kocha ni jomlima romo kod youths maggi lugha magiwacho wakia. Ka giduogo iru to gijam ni gin Gen Z ok gitambua kabila. Kik jomoko wuondwa. Mano Engineer Lazaro Kanyamboka mar Kariobangi Jamaguye Kanyada East. Mago mana moko kuom ote manyakwara Mugia Jwang chwalonwa odiochieng' makawuono. Ka bende ote machielo kae Real Cruiser wacho ka ni mano Cruiser Felix wacho ni olap dhoga ndong' ne kom an bende kindly
guide me properly. Haya owach kanyo ni kaponi olap dhogi ndonga mar mondo mi oyieri kaka achiel kuom jokanyo mag National Youth Council nyaka ibed rawera manitiere kind higni 18 nyaka higni 35. Mane qualification mokwongo nyaka ibed ni intiere kod ombulu kata ina registered voter e pacho kae. Te gine ma olap dhogi ndong nyaka ibed kod nyalo mano mar mobilizing kata jiwo kata sundo rawere manitiere ward level marikacha 50. Kise sundo gi to giyieni kata gimiya yie mar chung kaka jala manyalo chung e logi kama bang'e nyaka indikri kaka jalut ombulu e National Youth Council portal. Eka koro ibo bedo kod nyalo mano mar laro telo kata bedo chwalo dwaro mari mar bedo achiel kuom jogo maka National Youth Council. Nyakora Mugia Jwang ang'isi ni wendo na machielo mana Stephen Ngala ma en jachung e Lora Were e County Assembly mano ma Siaya bende osechopo studio ka okinyi makawuono. Stephen machiegni ahinya e twak marwa e chenro mar duond rawere mbakoromo wasetwak alanga twak marwa mar odiochieng' makawuono en kotudore kod yiero mago mag National Youth Council mana wiye ka wachako in korka kori bende ing'eyo yiero makamago kae to bang'i biwinjo ka jowete gi loso to bende ibo mana kwanyo twak gi kama wasechope gi sani machiegni. Asante. An gi nyinga iluonga ni Stephen Owino Ngala, Ajasiaya, Game Sub County, West Game, kamoro miluongo ni Koto Village. Other people from the side of Yala luongo ni men from the bush, lakini sani watemo tiyo matek sana mondo mi wager city kanyo. Timo mos kuom leo. To kalure gi conversation ma wan go kawuono mar National Youth Council en opportunity masani koro wayudo iluonge ni Youth O'Clock. En sawa mar kaka rawere mondo koro wachunguru malo mondo wating'uru jok mwaparo ni nyalo represent wa malo kacha maber kuwuok e national karidre nyaka piny nikech kalure gi ndalo machien iyudo ka representation osebedo ma very poor kata king'eyo county level representation mar youth onge malong'o. Iyudo ka koro kacha kata ng'ama nyalo paro seche ma koro ipogo lemo e mesa cha onge. To iyudo ka jok mabe oyier kuonde mag migepe mag yudhego gin jok machalo youth to gin youth. Koro iyudo ka ok gielewa shida ma youth moro mantie Koto kacha kalie. Koro aparo ni paro mana sirikal obiro go mondo mi koro watim election wayier joma nyalo support wa, nyalo represent wa, nyalo miyo wa thuolo mondo wabende ma rowere matindo manigi interest kata manigi talent mondo wabe wanere oko. Yes. To wang'eyo ni yiero National Youth Council ne ochung kanye higa mano mar 2009 to yiero notim kanye higa mar 2012 nyaka sani onge yiero moro amora mosetim. Stephen in korka kori jogo ma osebedo kaka jokanyo mag National Youth Council kochakore higa mar 2012 nyaka sani be gisechwalo dwaro mag rawere e yo makare. Ana nyalo wacho ni korka kora gisebedo ka gimbeko tola hinya korka representation mar youths nikech king'iyo sani youths itiyo kodwa marach kendo iwichowa rangi moken rangiwa itiyo kodwa iwinjo ka koro kata ka youth moro ting'o duonde malo dwa wuoyo tiluonge ni gun no en nying mimi mondo mi odwok confidence ma in go cha piny mondo feel ni you are not doing something good or something right. Lakini korka kori, that is the right thing for you to do. Koro an anyalo wacho ni jogo osebedo ka gimbeko kamba. To be kata kidwo ng'iyo maber, jogo eko osebedo ka ni officers ok gin yudhe. Gina jok mowacho ni bwana we are representing youth to kiluwo malong'o to onge youth moro kanyo. Ineno. En gichalo yudhe, but koro anyalo wacho ni gisebedo ka gidwoko wa chien. Nikech kidok korwa kaluo kocha Siaya kama wuokie iyudo ka kata kidhi at sub county level an kaka rawera mosebedo gi interest mar represent youth kendo rawera mosebedo gi interest mar support youth asebedo ka duongo dhoudi miluongo ni youth affairs and creative economy. Lakini iyudo ka
support moro magimi onge, mijingo moro magimi ni bwana dhi mbele gi gini onge. Koro yudo ka leaders go from the top nyaka piny. Ntie kaka gap moro nitie diere kae. Makoro anasiro wach mar yiero ni kendo asire gi siso kendo anasewuok oko. Adhi laro kom magame. Takwayo jo game te mondo wuok oko gi register link. Idhi laro kom magame kaka National Youth Council kose National Youth Council. Koro akwayo jo game mondo wuog oko sani yudhe. No wasechako project mar register yudhe. Wawuotho to wawuoyo kodgi to wanyisogi ni link e kama kaka register, mae gimi dwaro mondo register. Ta akwayo yudhe wetena kata ma wan go kae sani gi moko ma poko yudo thuolo mar chopo platform kaka ma wantieni. Gikony yudhe wa piny kucha. Iyudo ka yudhe wa shida mang'eny magikale ok herogi. Iyudo ni gionge information. Iyudo kata ka sirikal okelo project maber kata mar nyota. Iyudo ka nyota no ene gweng' kucho kia. Ineno. Koro akwayo ni ka wabedo gi structure maber jok manyalo represent wa kendo jok manyalo miyowa information on time. To gibe ginyalo gimiluongo ni integrity. Ok jo mibadhi ma sama koro ikete kacha ten gino biro to dwa mano ka uji achiel ariyo adek musiepene kata girlfriend ne more modhi odir kacha to uno weu wan wadwaro ji ma wadwa ni uyiernwa ji nikech ing'e ni ward level nitie kiwango mar jo midwaro to jo kiwango ne dhi mbele kacha kiwango no dhi bet piny to golo ng'ama ber ma gineno ni ng'ani to kochung to ng'ane nyalo represent wa yo maber. To ka ng'adi mana matin Steven mar mondo mi wadhi mana mapiyo piyo to joweteni mabende ntiere godo e twako odiochieng' ma kawuono e kinde mane wasetwako alanga ne gintiere kod to ahinya to Kambona ma Oscar Kambona El Nino Esther kaachiel kod Brian Jumbe ma kuom gine ntiere kod to kotudore kod chenro mano mar luto ombulu mano kokalo e delegate system to bende kakibo bed ka itime online kacha matine ni joma ondikore e portal mano mar NYC National Youth Council kende ema bro bedo ka luto mbulu kata yiero jokanyo mag National Youth Council in korka kori kokalo chenro mano mar yiero jo National Youth Council kokalo e yor mbui inene yo machalo nade en paro makare kose nitiere mibadhi moro kata chochni moro manyalo donjo kanyo mana mapiyo piyo kapok wadhi mbele kod joweteni. Okay, ananyalo wacho ni piny ka onge gima biro mayot. To seche mitimo gimoro paro be wuok mopogore opogore. Koro kila ng'ato nigi right mar golo pache kaluwore gi kaka idhi tim election ni. Lakini an kaka nyalo wacho owinjo embrace wach mar digital mondo ketnwa tich obed mayot. To mana kaka sewacho chien wawuoro gi yudhe piny kacha mondo yudhe gi namba 1 gi register, namba 2 gi yier leaders manigi integrity nikech yudo ka shida mang'eny ma wan kaka rowere wakale nikech ino ni en bad leadership to bad leadership ni kanyalo pimo ni anyalo miya example kata gi national mar koro yiero president and mahoge dhano ng'iyo ga mana kom mamalo cha to gikia ni yiero ichako ga kidhi kacha tiyudo MCA tiyudo MP tiyudo gimoko go kiyiero jatelo marach ti piny ka to nitie uwezekano ni mbele kacho be idhi yiero jatelo mok ber koro gima timre mondo mi transparency obede gini ose miwa line up kake de team yiero ni sawa wa mobilize watimuru part wa sensitize youths wangisi gini there is this and this coming, this is how you can do it mae kaka kitimo to talent ma in go ni idhi do ka ng'ato dhi mako lweti ng'ane maber ng'ane dhi partner gi organization 1 2 3 mondo mi yudo konyruok to gitim gi yier ji sana e grassroots level mondo mi ka jogo idho malo to gi idho ka koro en team mas strong kech ki kao ng'amo ipidho yien to yien ochako top gi tiende nyiso ni kata olemo osetop. Iwacho kanyo makare ahinya. Yes. El Nino ang'isi ni mak paro moro ka wadhi mbele koro. Paro na dhi mbele Joyce kendo machiegni ahinya our brother from Siaya one watemo moko kuom watemo ywak ni to
delegate system ni onyalo bedie marach moloyo, yes, but mae gima wantiere godo sani, watiyo kode. To agombo nyiso rawere wetena, mana kaka Oscar ne ywak cha ni to ka Ojak Kosewe en delegate mar ward Kosewe, odhi oyiere gi ward delegates from all wards e Ndhiwa, odhi bedo constituency delegate ni ong'e mana Kosewe kende. Ema atemo nyiso rawere madachung' e gini niya, ober ni koro okele ne jopiny, gini orewowa waduto, wajogo manok oyudo experience mar participate in the delegate system e campus politics, gini koro biro nwa nyaka piny. Ne jok ma understand gini, watema ne eleza ne jowagi. To wan kaka rawere, kaka wasebedo kwa ywak, ni MCS gino miwa, lakini watero momni ang'owa e county assembly. Ok giwuo. MPs bo yierka. Lakini ka gidhi e bunge kacha, momo. Ok gichwal dwaro margi. Koro kamae kaka gini tiyo, to agombo ni wan kaka rawere, watiye gi gini kama. Kane wago siasa e campus kocha, an owuon nokwongo yiera, e campus nokwongo yiera kaka delegate. Manyiso ni nakwongo winjo mit mar bedo elected Galaja Mas. Ineno, gino mit, ko yieri Galaja Mas, ji winji. Manyiso ni as a delegate, comrades di winji, molo SGC, mo yier gi 32 delegates. Ineno, ging'eyi in person. Mane mitne. To seche mi yieri ni, o yieri kaka delegate, yes. Idhi yier delegates mag ward. Delegates madhi chungi. Emomiyo nowacho nang'o, mobilize ji or register as voters. Mobilize as many numbers as possible. Gima funds magi, gi committee mari. Kete ward mari ofil nang'o, ng'ani no yier gi ji. And it is your mandate. Ibedi gi numbers, no yieri gi numbers. To seche mi yieri gi numbers ne. Emomiyo na encourage nang'o, seche moko kapok wadhi wa convert kate constituency level, even up to the county level. Walose uru symposiums mag youths. Makelo aspirants duto te together. Mondo miyo rawere mantiere e county te, ong'e aspirants mantiere ward ka ward. Mondo that embracing mar ng'eyo ng'ani obed makare. Ineno ka koro ka nose dio yier ji e campus kacha. Idhi yudo nang'o, ntiere delegate moro mi iluongo ni super delegate, kaka anan super delegate mo university. At the time mano yiera kaka super delegate. One with the highest number of votes as a delegate, and at the second level, the most known and popular person. I was known even more than the school president. Emomiyo, inunuka koro udi another level of now nini constituency delegates kacha. Kata delegates gi wuon, gidhi ng'eyo nang'o, who is super amongst the two of us? Who is the most super among the male? Who is the most super among the female? Bedo very easy. And the whole constituency will recognize all these youths. Mobed elected. Alafu kaka jopiny, kwase yiero delegates mag ward gi. Wa inject ne delegates madhi participate constituency level gi. Nyaka gimiwa mana delegates mag constituency mwadwaro. Ok dhi nyiew ng'ato ka. Magi gik monego bed nang'owa, youths inject. Alafu these two delegates, ema kodhi malo kachacha, ok odhi bedo surprise ne wan. Nikech wadhi ng'e nang'o, in the coast region, nwang'eyo delegate achiel ma was popular, ko yiere malo kachacha among the 8 delegates. Wadhi feel the presence nang'o, ni ng'ani ni tiyo. An example of PS Fikirini Jacobs ndalo mane wantiere campus. Kambona was in Masinde Muliro. I was in Moi University. Fikirini was first in Masai Mara and then Pwani. Masai Mara is a small university, sorry. But we knew whom Fikirini Jacobs is. Even to know endose kaka president Marcuso. Anna was in Moi University. I was not the school president, but can we be in that national level? Also the representation marangawa Kenya University Students Organization. This was just an organization that could be led by about 50. But how many elected student councils mantiere in membership? Ng'eny saidi. Lakini national level kacha. Gingine there is a popular El Nino in Rift Valley region. Let's bring this girl on board to be part of the Kuso Council. Ntiere Kambona Moro in the Western region. Inano. And not from all universities. Inano. Koromio, kikwayuagi. Let's embrace what we have. Why hear most popular people? Why hear most people manyalo articulate our issues? Kikni kor wadhi chako ywak. Ok dang wayuagi kitimo IBC elections. Wachak waduog wayuagi
kwatim elections marwa kaka wan rawere. Erokamano Joyce. Brian. Erokamano Joyce, awinjo kaka osiepna wuoyo, erokamano kata ka bedi molewo. Awinjo kaka estu wuoyo maber, to kata conversation masani revolve around delegate system. Dwale ka nobiro gi system, agombo mondo arom kata gi Dwale any media house mondo apenje several questions. This thing is a borrowed system. To inge maber Joyce kata osiepiga mane kani that a borrowed court will never sit well in my shoulder. Sane ka kwa osiepa ni kotinene karwake udhe ne gini to koro magini akwayo. To mokwongo delegate system ni en mar the west. To samane delegate system ni biro dak ne gichake kata ne governors ma vote ne president. Why digitere university? Nitie delegate system mwaweni kata university level en gi challenges mang'eny, disadvantage mang'eny waring advantage. Kata ka beni nyaka wati kode sani kata election wabiro, lakini nyaka wawach gima jopiny wacho no e ground kacha. Duond jopiny duond Nyasaye Joyce. To gin magi yuago wachni kata ka sama Esther wuoyo, Esther temo targeta wan gi osiepa manitu ngani nikech wan mwadwel ka ahinya, but wang'e ni that system is rooted to the number one, delegate system mo contribute to tribalism. Sama ng'ato dhi oneno ni machacha en tribe na odwaro gini, iwinjo wanene kata campus. Sani delegate system nyokalo ka nyo watim election. To kidhi wuoyo gi delegate mamkale to nyisi ni konge wachne total. Koko blessing nen gimi dwaro nyisi. Mabe mich boko dhi ni, iwinjo. Koro magi gik moko matemo contribute to tribalism to miyo wayiro ji maricho. Number 2, delegate system en expensive. Samo setho yiero jowagi. Yes, wadhi tiyo kode ne system makoro tinya ka wati kode. To koro kochuno ni koro pod ok waland ne jopiny, young people about the news of the NYC. What the mbele, and in fact we are committed to it, but it is very expensive. En expensive nekech ifenyo ni the samosa yer delegate cha, dichu ni nyaki man delegate mo yer Baringo cha. Dichu ni nyaki yer delegate mo yer Tana River. Iwinjo, to sani gidhi wuoyi, kata young people wacho ni they need empowerment, gere yango, majority of them need handout. Sami dhi manyo delegate cha, odhi nyisi ni it is a transactional. Nyaki miya gimoro kaka dhi gocho ni. Iwinjo. To samana jopiny mane gocho na cha, ahero election ma free and fair motim gi jopiny. Tifene sami yiero leaders gi delegate, ok yier leaders makata Nyasaye bo moro. Kisomo Hosea 8:4, nitie jotelo miyiero mobedo approve gi Nyasaye gi jok mo impose themselves in leadership ka. To delegate system ok miwa leaders mwadwaro. Miwa puppet kata institutions ma wanegi. Miwa puppets mag admin. Fikirini Jacob noriembe university at one point. To magi gik moko fwenyo ni kata ka school osefwenyo ni en Esther manyalo kelo change kata en an. To en delegate system, school nigi pesa moingo ng'ata. Give the bribe jogi. So according to me, yes, en gima wadhi tiyo kata ka osiepna wache ni it is a system ni nyaka bi digital, but it is a borrowed system. Nitie kaka onego bed ni time. Thank you. Kambon. Anado wacho kama. Ana wacho ni nyamino ma El Nino en gi paro maber kabisa kendo jo ndhiwa unene ane kako biro no. El Nino nigi paro Joma Bay ngiuru El Nino maber. Gima do wache wach mar election ma wan gan pok adagi ni election ok wadi timo kendo poda I emphasize ni nyaka odwano is the best place manyalo miwa bargaining power. In fact jok midhi yiergi most of them nyalo bedo national leaders in the coming elections, but gima wiwa kik wil go kendo wiya yudo ka wijo Nyanza wiwa wil pio nikech owano ma asiani kwa chako penjore Nyanza wan gi counties adi counties ang'wen. Counties ang'wen king'iyo gin counties moko matindo seriously. Samodo biro vote a national makoro wa vote leaders man nationally. Adi bire message moro misomo adwa wacho wach moro kanyo. Rift Valley nigi counties adi nikech magi jok madhiro moge voting mamalo ku makoro wayiero the supreme leadership mar the NYC. Central province nigi counties adi. Jogi of course gidhi overwhelm gi kura. To mai gima nase wacho ni delegate system dhi nyowe election nikech gini ok enena gimi. I believe and I know ni government ok tim gik moko blindly. Giseng'e ni Rift Valley jo Nyanza to tin, Masaini tin, nikech gin ma counties ariyo Kajiado gi Narok. Coast province jitin seriously. Northeastern tin matini the dominant counties ma they yudo Central and Rift Valley. Midhiro kani SG masamoro owadwa ni nen samo pache liu,
ni nyalo yiere, but nikech koro okonya convince Wakale temi the year as delegates, okonya convince Wakikuyu temi the year as delegates, automatically gidhi angushago. Temana wacho beni kai one term two term my youths wacho ni ngamo is not pro government, mondo the year delegate system is going to be very hard. Magigik ma reality is mild dino nyaka ngi as we are moving forward. Okay, nino kede nyaka joma moko bede. Yes, gini dhi bedo matek kendo dhi ni the leadership ma wadhi yudo mar NYC and Mark Joyce I'm asking ni luongo wakato kiero. The national leadership ma wadhi yudo mar NYC is going to be dominated gi kabeladi. Either Wakale ama Wakikuyu. I'm not tribal but mane gima dhi timore nikech gin gi counties mang'eny moingo gidhi produce delegates mang'eny moingo counties ma jok ma dhi produce. To gir jo youth ni odhi translate slightly to next year's politics nikech jo Kisii jo delegates mi dhi yier from Kisii. Iparo ni gidhi gocho ne jaluo moro ma wacho two term. No. Koro gigi nyaka wangi gigi gitadai but message mi somo mar engineer Lazarus and ngama respect by the way. To adwa question and the other time I questioned iluongo nango jo luo ma waluongo ni generals mose retire na question engineer Tom Nduku ma penjo genia uyuak ni wawinjo gimo kuche wacho uyuak ni watemo wacho ni we are partyless okodwa winjo onge kama no setamore winjo jodongo ma wach madano dhi clear ne jodongo mag luo onge kama jaluo ma youth mo bedo rest up maber no setamore winjo wach ngama ngongo problem en ma sama wayiero kata jogwa kaka MCA Joyce MCA makosewe ward kende you can't reach ka MCA ngamo okinyal reach iparo ni mbunge tidhi chopo bute okidhi chopo jogi offices gi man Nairobi kae inyalo luororie o kata ni dwaro pesa ngato ido mana samoro reach out to ngama duong no mondo mi wisdom nikech nitire a lot of issues makaka jok mathindo wa interact go but idwa reach out to ngata ina no mondo nyise kata ni there is an investor moro manyalo kelo project flani e ward wa kama but inyisi nango you okinya donjo office nyaka ibed ga appointment and those appointment mage barriers mwadwa ni wagol kaka yude koro sama engineer Lazarus wacho ni wawe bedo gitok matek okapar ni yude ni gitok matek gina mapog giluongo wa forums okuchego wacho ni luonge forums nyisa forum kata chiel mose luonge yude and I'm not saying yude mondike government machamo pesa government yude machalo koro kako wado ma university ma pod tin but is very brilliant to kilunge with a mindset ni dimi pesa ama tip kata ken meal moro just organize meal and luonge yude go per county kawa winjore ni wadwaro mogi yude ma oma be mar vocal mar very sharp luong ka mbona gini kaka jodongo beduru piny giel ni no gini nyisgiuru ni mai kaka wan wanene to wambe wasu gini mai kaka wane unu nyiswa ni mai yo to wambe waneno ni manya bedo yo to wabiro wayudo point of equilibrium koro engineer Lazarus ka initiative manye jok machalo Tom Nduku gini jok ma wa respect jodongo maglumo wa respect mabiro kate TV kuonde gi mawuo beduru gi initiative modhi pa county tu manyo yude tu wuoyo gi yude tu winjo pachwa but okunyal nyiso wa vacuum e social media ni wawinju to yet kata offices ugi ka yude di manok offices gi mok yawne gi doudi mindset we ni youth mora monok e doute u dwaro kony but samoro ngata dwaro mana ni imie kaka wadwa moro oro message kanyo en gi gombo mar chung but okiano o approach nango ka de jaduong moro ntie kata gweng bute kanyo maber ngama ma wiye ber to ne nyise ni my is the way but in some youth no obiro kate dala ni iparo no dwaro pesa I think ni mage gik moko moningo wayon out mondo wayud kaka wadhi as a community but delegate system joluo national leadership mar NYC udhi nene tok tent ko kwaloko chike moko warito neno no bobede yo machalo nade ngisa ni wakao yo madundo gisani wachiu thuolo ne weche manyien na e yo machuoka mago dichi makawuono me bobedo ka inena chiel ka chiel weche manyien mag migago dichi makawuono wakao yo madundo wabduogo kikidhe mabor. Ukitaka usistruggle January, anza kujipanga mapema Jinyime vitu fulani sahi na ukat cost ya vitu unnecessary. Uone vile January utakuwa kwa mafuta wengine wakiteseka. Sahi ni kufanya vitu na mpango. Sio kama kitambo venye responsibilities zilikuwa kiasi ama madozi zilikuwa zinaingia mfululizo Sahi
kuna vile lazima ukuwe mjanja ndio uondoke stress. Jipange sawa. Dial *811 *415# to get Jipange sawa. To an bi para. Takoso parinari to poki loko leoni. An chunya ne dwaro ni mondo. Weri koda, sisi ni weri koda. An dhako manie ode. To an bende, an gi dhako. Minawino, onego tere nyathi e pala. Okwadhi watere pala miwacho no sani. In gi options ariyo. Ang'eyo gik mitimina. Gini ng'ano makinyni e kathono wala. Ubondo timango ka. Mano ne na idea mar Mirab. An natamora. Mirab matindo tingo ni wi. Oya oreburu. Ya kanisa. Ne wan gi kesha. Kanisa mokendi. Five patients were brought in yesterday evening after being involved in a gold mine accident. 4 men and one female patient. Luoro kwako gwenge maramos atok bugo mar kunyo mula sienyore kendo iko ji. Obed fence onge rot ni kuma ramrama kata nyalo wuogi kocha tituch gi kocha kata giri olalok dinge kuma ng'ato dhigo. Sama koth osechwe to koro mondo mi wadir mzigo kawa long time. Johala e boma Mayala onyiso luoro margi e wi jimbruok mar kuo e chiro Mayala. Wherever you are and you have registered for an ID, please go back to where you registered your ID and pick your ID. Jo Kenya mopande magi odiwe apise mag Huduma Center okwa mondo dhi okawgi. Machiegni kendo nyakwara Mugia Jwang' e tielo mogik e twak marwa e chenro mar mbako romo duond rawere odiochieng' ma kawuono. Asoma ne ote achiel man nokorna kae kod Byron Akiru. Owacho kae ni watching live from Mombasa Nyali, and greetings to you all, Joyce Odur and my fellow youths in the studio. Ongisa kae ni to me, I support the awakening of NYC, but I have questions to Kambona and El Nino because I'm also in need of representing my constituency members. Why should we just take the election as a constituency level instead of ward level? Because you can be elected in the ward level, and when you are interested in constituency level, some of the delegates of another ward level don't know you and can make you lose this seat, and you are the leader who had the interest of youths, but you are left out due to some distractions of this online voting. To me, I'm not comfortable with this online voting. It must be looked upon before July, and I'm asking owacho kanyo ni oteno betlal na matin kata kamano. Owacho kanyo ni I am asking if you are going for constituency direct, how should I do the mobilization? Because I heard ward level is 50 members. Why should we do this leadership election direct to constituency level? Because me, Byron Akiru, Lion from East, will be going for Rongo constituency to represent youths there. I'm ready. Mano ote, mano mar Byron Akiru. Kata mano Byron, yiero makamagi, nyakichak mane ward level. Okinyal chikori, idhi constituency level, kate kar chungod bura, to iweyo ward level. Nyakichak mane ward level kanyo kokidhi constituency. Kata kamano winjo yuak mare. Mana mapiyo piyo kasto El Nino bendo mede kasto dhira El Nino to ok dhi konyo Byron. Gima Byron paro mar kila ng'ato rwaki Kambona. Gima Byron kwayo, gima natemo wacho ni pod wan gi 1 month June te. Pod chike gi wanyalo ka gigi ochopo ne Fikirini Jacobs ene department kanyo nyalo ng'iyo gi mongi gi another eye mokonji, nikech ng'ato kaka Byron odwa di chung Rongo to samoro ofil ni kodhi ochako gi ward level donge dhi yier ji auchiel. Tem emana penjo mana mayom ni an natiyo gi ndiwa nikech ndiwe mang'eyo wards kaka ng'eny.
ka ward moro jogo koyieri jogo ok dhi yieri nikech gikiai in ni campaign e ward ni koro gini no ningo ket niya wadhi at the constituency level wabed gi representatives ariyogo jio campaign at the constituency level makiwuok e constituency tibiro national direct election biro national direct koro Byron an pacha gi pach Byron is just the same gik moneno no ningo dogo pod wan gi one month yes ahilnino. Thank you very much, Joyce. Byron. Gi Kambona, I really appreciate it. Kambona pachiko bedo gi mar Byron kendo koro ber saidi. Nikech aparo ni nitiere joma donje twak apani ne gidonje kore kanyo lakini ka ngiyudo thuolo ang idog chien idhi watch show ni idhi yudo more information nikech seche bana no kanyalo dhi ngadowa kapok wachakwa nuoyo weche mane wasewacho chien kacha. Wacho ni first of all Byron gi joma moko jowinjo mamoko ji 50 ok tim elections e ward. Registration mar ji 50 e portal ni ema dhi qualify ward no eligible for voting. Ema dhi qualify a candidate for that ward eligible for voting. But nyaki mobilize as more as possible mondo may win as a voter. Koro man is just qualification. Ineno ka party timo yiero cha tiere nomination alafu koro the real election. Joma timo the real election ok gin ji 50 gi. Ageno ni Byron owinjo maber. Mara ariyo about the delegate system kian iyiero gi joma opogore kamano. Agombo duoki kama. Kikao simbi no tidhi e Google tidiyo gimoro miluongo ni NYC Act. Tidhi download that document. Mane chik morito this council mwaluongo ni National Youth Council Kenya. Without that act, nying mar NYC ni ena nying like any other organization minyalo form to is not authorized by the government of Kenya. Unyalo bedo gi chama mar jo apikni. Uluongo ni Kodumba boda. But boda ni koku register go. Mundiko constitution mutere registration as a CBO. It is nothing. Koro the act and the constitution marito the National Youth Council. Dhia Google kacha di NYC Act. Mane gimorito wanyaka sani emomiyo watiyo gi chikno mar delegate system. Emomiyo nawacho ni going forward wanyalo choro ywak magwa wan kaka rawere ma Kenya ka mwawach nango a youth council ni the delegate act okel fairness e yiero. Can we scrap it off mondo akel another system of voting? Thank you very much. Again, ni jowinjo mana. Stephen, nami thuolo kante wach medwa medo kanyo. Erokamano, Joyce. Ka watemo konyo Byron matin. Kae onge shortcut. We say that it is youth o'clock. Emomiyo koro wawuok oko sani, wadhi e ground, we meet youth individually, face to face, one on one. We share with them, we talk with them. To watemo konyogi kamoro amora ma wanyalo konyogi. Achako ka wacho ni in that small village called Koto, we are going to build a city there. That show you how I'm not interested ukoju. Right? Yes. Nkech leadership is about impact, not position. To king'iyo sani system ma wan go dhano ringo mana a position. Anan chairman mar kama and chairman man kama and this is happening to our system in tukonayo kwa institutions, universities mawango, colleges mawango. System no kose yeri jomo yeri go kodich kata kodi itiyo okitiyo gin gionge gi haja gimitimo kacha. But koro mae mi dhi timni leader manigi interest monge gima dwa dhi timo nikech kidhi Siaya wan gi shida mang'eny sana ma wanyalo solve locally. Okochuno nyaka koro ng'ato wuog mana from national level mondo konywa. Mano bende makele penjo machielo nikech wadong mana gi dakika matin kende to tieko twak mar okinyi makawuono. Steven donjo moleo koro thuolo mar loso mathoth omosa ahinya ok iyudo. Kata kamano jotelo machalo nade marawere dwaro yiero biro bedo kachakore chieng' tarik 5 dwe mar 7 mano mahiga ni mago mag National Youth Council. Rawere dwaro jatelo machalo nade mabiro bedo ka chung'e lo rawere mondo gichwal agenda mag rawere ne sirikal mamalo.
Number one, rowere ntie kansa ma wan go sani mar handout. Gima rowere dwaro from the grassroots. Gidwaro youth ma ok embrace handout. Youth ma is there for a purpose. It's there for a mission. Ogeni, I'm here. Owinjo bed ni amanya ni jogi support kuma kama, NGO makama. Kaka kalure gi program midhi chiw from the national level. Koro wakwayo yude ni mondo uyier jok ma are straightforward. Jok ma upime ratil buneno ni ng'ani toromo. Kendo ng'ani en ng'ama kodhi kacha to ng'ani dhi support wa. Youth group makoro nyarwa nyaminwa wuoye kaegi boda sako keturu yudhe kamoro achiel. Nitie yudhe moko dhi e skul gin kata skul do ok ginyono to nitie modhi to ok gichopo kama ne giparo ni ginyalo chope. Nitie ma gin koro nidwa tergi gin gi gimoro amora lakini gitamre nok gidhi e skul. Koro nyaki ibed a leader manyalo understand these categories. Kila ng'ato kami example korwa yudo kan tie jomoko tie rivayalo kalo kanyo jomoko go abal ni ng'ato ko from a youth nyakoti but ogoe for leisure. Okiani abal ni onyalo loko bo bed gima koro nyalo kelo ne pesa. Koro those are potentials mantie ground kacha ma wanyalo yawo wang' yudhegi. Wang'isi gini bwana bal wanyalo connect gi Coast Guards to yud certificate. Koro bed gani inidi tie Lake Victoria kuchiko itemo timo 1-2 for cash mondo I support family. Aya iyudo ne rawera moro ni SCBD ka eno oero mana 1 term 2 term there is unemployment to korgi usinde motie puodho eka par. Koro penjiri to ng'ani usinde otie puodho dala to in iwero 1 term kan tich onge town kae. Koro winjo bed ni watemo categorize job. Unemployment nitie onge. Unemployment bano shida mabe wan ko sani. Kidhi game shida mwa face sana kaka yudhe is lack of skills. To ntie polytechnics institutions mantie kanyo ma pere mutie e ginene e compound. For example anyalo chiwo gachiel ntie moro around Wagai that is in game. Ma pere mutie compound ng'ato yao private school facility mar sirikal. To mano ni a docket mar yudhe. Koro ka inyalo dhi to wa mobilize resources ma wan go. Ineno to watigi resources go maber. Jopidh gwen opidh gwen, jopur opuonj pur modern farming. To jo abal kabi wane kaka watero joma dwaro nitie jok man gi pesa oko ka to gin gi shida kaka ginyalo tiyo gi pesa no. Jok ma dwaro school fees ka wadwa lobby negi. Koro gidwaro leader manyalo timo gik ma wacho niko. Leader manyalo assemble resources mondo mi okony go yudhe ground. Ai wadongi dakika 5 kende. Brian wachni mogik ka watieko. Erokamano Joyce, awinjo kipenje moro to yiena mondo aduok penjo no. Mana mapiyo sa kik ng'adwa. Leaders ma ber kiyiero NYC ka gin leaders ma nigi integrity, gin leaders ma nyalo reduce corruption. Corruption can't be eliminated. Corruption nyalo mana bedo reduced. Leaders manyalo advise young people yaka wanyalo eradicate poverty through ni wadhi timo agriculture and 1 2 3. Koro waka uthuno nikech en mogik mondo agone temo winjo kaka nwa wuoyo ni to wagombo ni mondo ni king'eyo ni in achiel kuom jok madhi laro National Youth Council mabro telo no jendegi. Wadwaro jok moko those who have been exposed to the field of education manyalo understand the problems ma jogi face, manige good ideologies, social economic philosophy. Nikech you know NYC en kaka party to party iyudo ni it is a group of organized people with similar ideology. Koro I believe ni jok mabro dhi kacha kaber to a national figure wawere gi koro sub candidate ki ang'ogi nika ber ka debate nitie mar chairs mar sekjen mondo kata koyomba e sekjen madhien to Kenyo neno ni ante ma disa position. Erokamano. Elnino wachni mogik. Ne rawere duto agombo nyiso ni wadonjure gini kendo wakawe kamarwa ma engine marwa. To ne jogo madongo kod jotendwa gini rawere donje mondo giyud empowerment
rawere man gi teko mar telo oyude empowerment mondo giyude positions mag leadership. Make uru lwet jogi, kik wawe tune rawere, lakini gimake lwetgi. Kisebedo gi rawera moro buti mineno ka nigi potential, make bade, chore mbele kacha, odhi e delegate ochung', mane ka giyuda ng'owa empowerment. Ingeni delegates kaina gi kodhi oyere ward level constituency gi national level. Joma dhi deal ga genders mag affirmative action kaka an, youth and women. Bro, yudo a very easy work. Yudo the voice of the people. Mondo joma beyo yud dongruok. Erokamano ahinya. Erokamano. Kambona, wachni mogik. Wachna mogik anyalo wacho mana ni kaka region moae mar Nyanza. Nitie positions ariyo makwayo ni kaber to wayude. Either wagol SG, a National Youth Council, ama wagol the chair. At least bro mi wabedo gi bargaining nikech wang'eni regions mamoko machalo Rift Valley and Central dingo wa gi delegates. But wajo Nyanza ka wanga united to thothne wa winga. Koro waseneno kaka election timore kata campuses joluo winga. Koro kata ma onge gima mono wayudo either SG ama the chair. Mondo sama wabagain to wan gi power moro. Kata gima wadwa cha kwayo sama udhiro mo kata gi investor moro un gi power udhi gi wawacho ni SG marwa ne kanyo u feel. Mano mokwongo. Mar ariyo mogik akwayo jotendwa machalo Lazarus, machalo Tom Ndukugini, wan gi 1 month period. 1 month ni ube luonge uru yudhe wa museneno kata ka uwe social media magombo dhi chung'. Bed kod gi uru piny, go uru mbaka mondo ka wadhi yiero ni to wa make sure ni wayombo, joluo bede leadership, gine bro konyo wa next year. Erokamano. Asante. Erokamano Steven, wachni mogik. Erokamano. Ana wach mada wacho mogik ada kwayo josiasa makaluo aka kata ma Kenya mzima. Mae thuolo mar rawere wakwau miwa uru thuolo makende wayier leaders ma wane mwadwaro, ok leaders ma wane mwadwaro, nikech leaders gidhi ritowa kendo gidhi rito ratichwa. Kodwa leaders ma dhi rito mana ratichu kaka wane mwadwaro. Koro an MCA mar Siaya Youth Assembly representing Westgate. Wasebedo kaka Siaya Youth Assembly wasebedo kwa chung' gi rowere Siaya County. Kendo wasebedo ka wakwayo sana county government mondo mi include youths operations mag county government. Koro ka wacho mogik ma this is very important and I said from deep down my heart. Rowere woguru oko ndikre uru kaka jokura yeruru leaders ma kiny ok wabi regret. Yeruru leaders ma dhi miyo tich mayot mondo mi wakel change ma revolution kurito moro to kubo yudo. Erokamano nya Steven Gala, Brad Jumbel, Nino Esther kaachiel kod Oscar Kambona kuom kawo thuolo maru odiochieng' ma kawuono ubi wabed kod twak makama. Twak obedo mamit ahinya. Twak obedo mano mapuonjo rawere kotudore kod yiero mano mar National Youth Council mabro bedo kachakore chieng' tarik 5 dwe mar 7 mano mahiga ni. Nyakwara Mugiajuang ka en rawera to igombo mar mondo mi oyieri kaka jakanyo mar National Youth Council tinyalo chako chon dhie ward level ni kacha mar mondo mi chaka yuayo rawere wetegi mar mondo mi ondikre kaka joluto ombulu e portal mano mar National Youth Council. Yiero bro chakore chieng' tarik 5 mane ward level, chieng' tarik 16 dwe mar 7 constituency level, kaeto national bro bedo chieng' tarik 27 dwe mar 7. Miyo rawere ikre uru mar mondo mi uyier jatelo mabro chwalo dwaro maru ne sirikal mamalo e yo makare. Wachope giko mar twak mar odiochieng' ma kawuono. Erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka ne wachaki. Sani an nokoduong' mana thuolo matin ahinya kata dakika matin ahinya to chopo saa 7 mar odiochieng'. Oriti masani Nyakwara Mugiajuang nyaka kendo warom juma manyien e chenro mar duond rawere. Asebedo jata chenro mari, nyinga Joyce Oduor.